To manyisi niya, to mani ngene bwana kacha koro kila ng'ato so up gi design mare. Macha kodi chunyi ng'anyo. Iluongo ni manda ng'anyo. Ok manda mano. Bwana nyithindo manyiri biro kacha kutwere bwana mineno gine iluongo nang'o thong gidi. Thorns. Mano. Kudho ikete ndara. Mano mane. To kawacho manda kanyo mineno sani Jay-Z okelo ndara ni bwana. En Jay-Z kusu Jay-Z. Waningini wadongo kane wawinjo thumbe mag Niyo, Chris Brown, to gi Jay-Z. Gen Z. Gen Z. Gen Z. Omera ma Gen Z gibe no omera. Winjo mana ni sani tiaga sokbo kata mar pilipili. Ena boza, ena iro moro migoni poop to yathe momuoch kanyo to ji ng'we iro bwana to ji gotore. Polise sani dogi winjo ka polise ma sani go lwet gi gine bunde. Polise ariyo, so far sani polise ariyo. Yani tear gas. Nitie police man go lwete gi tear gas ma. Police ne mo go lwete kende, nitie moro makori nene wacho ni bwana. Koro mato koro nyalre. Isewinjo ni kuchukua sheria mkononi. Kuru mkono nene mokao. Bwana macha kama kuru Kiswahili ni yara kama Kiswahili kama bwana bwana tugo bwana. Oko sheria mkononi. Sheria mkononi ni polisi wamaona osekao lwete no. To kidwa goto ne koro titimo nade. Sasa bwana gino mit nema boys moke lande wa. Ni polisi no lwete no much. You reduce financial bit bwana tunyiri no rwakore. Yung kata sani be most of my phone calls kina magi nyiri mane warado genga. Tunyiri bwana kaja nyiri gin free. Bwana tokoro unge gimoro ni sungi. Wacha ni makori ini ibuinia. I'm talking to you as a Gen Z to Gen Z. Gen Z to Gen Z. Jadi koro ini MTV Hall of Fame. Live bwana. Ini sine bwana organized. To ina die sawa kare kemware ngoyo mtani kono to watimo nani. Manto nitie nyako moro mano duoko tear gas kondele kacha. Nyako mane? Nyikisumu to wetu yogo bwana mago kod ne gin kod lungu gini ya ni boyna. Gini nyiri but lungu ni boyna. Ni boyna to chal nare. Koro gini manangisi ni gige pako wach mar ni police no lwetu muoch. Ikoni gini giduoka yediro ni to gimbe giduoko. Gidlokore returning officer bwana. Returning officer ma koro werigi IBC. Anya aus. Omera aus tije tek makato chwanyo chuore to apologize. Winyo manoko donje simu ni ng'ato koro kun. Tekna kuna chama gi nyithinda yienga nende na. Hamedi kuni tieko kuno. Mani ngeno apologize ne chuore. Nyago ya yieko gimeno no boy na gal na ge boy na. Ni aje jama. Wani manoto sero mane. Mani ngini podi waste time, podi dwani mondi goko de mbaka mang'eny. Bwana niko ndele. Maandamano kanya akwaya usna. Bwana mako ndele ka tok James bwana. Bwana wange James. Bwana nitie James. Ingeni gini kikriwe arewa nitie jomoko dwa take advantage. Bwana niko ndele ka bwana ibineno maka General Field Marshals. Ok Gen Z. Bwana maka joma kakoro ng'at nigi over ne. Mamare torwakore ka police. Ng'ato be biro gi tear gas mamare munda onde ot kiyaki. Ini wacha bwana ni majenzi kala ngo. Majenzi lakini nitie ng'at mana ng'isa ni Homa Bay to onge Gen Z. Homa Bay mage. Ani Homa Bay onge ga Gen Z. Homa Bay ma Gen Z. Homa Bay chabini Gen Z. Homa Bay to onge Gen Z man. Homa Bay ni Gen Z. To kipara ni sianya bedo gi Gen Z. Jo siato ni Gen Z mang'eny bwana. Be most of my Gen Z gin jo siaya. Insure. Kata koko ma Gen Z kare jo manyalo neno Jay-Z. Gin jo siaya bwana. Bwana utopiso gire ma Jay-Z madongo bwana. Maka jo makoro mayo lilo. Maka koro maye. Yo gikalo gidonje ye. Dugi winjo ka sani nyaka pinje maoko nyaka jo Chelsea oro. Chelsea maniche kapo tamo yudo.
Owuoyo mondiko ni bwana gima timore Kenya no bwana financial bill. Masani bwana video Fununu wacho ni ya. Bwana chal ka gima bwana kata bill moko miwinjo ni ngato kelo ni bill hotel kisechiemo cha. Gimora mamiluongo ni bill idhi ng'ad oko. Kor ka gidwa ng'e ni gitiyo gi Gen Z ko. To gimora mane gi bill. Tekni enena gi bill, obed pi bill to waeje, bed rent to waeje. Kata pay bill yote. Koro gimora mana onge koro, tekni bill ni e. To Bill Gates. Gate ne migo gi muko. Iluongo word on the street. Ema wacho. To ntie boy na milonga ni Billy. Billy no idhi go marufuku. Koro Billy na maruso kidi ko. Idhi go marufuku. Marufuku. Kendo emergency to kendo bende lwenyo wano kwero lweny. Iwinjo. My generation moro makata no kata ka kwa fight sirikal. Iko sirikal ka gimi bongo gidem ni moro. Na message magu memes dwaro mo ju parliament. Mera MPs mera milungu gini kena ngogire mera. Omera anena moro ni ama sijui na nini mwenda wa simu wacho ni yawa. Jogi kwenye manade gidojo nyaki simu president. Gihak simu. Gihak so. Yani ngamadhi simu mwenda wa simu. Mwenda tesi wa omo mwareje. Omniwinjo ndalo moko mane omo bende nokete gi mwenda tesi. Kono ntie mwenda tesi, ato ntie mwenda wa simu, magojo simbe. Mwenda tesi wa omo mwareje ni. Marudio kumarejeo. Marudio ni Mana japuonjo ma Kiswahili. Apeji. Mano beka wacho na riambo mano bariambo. Mano gima wacho na ka wacho na riambo mano ka wacho na wuondi mano bariambo. Mano tiriambo. Mano tariambo nani? Ipara na mana wer moro mana wa ni sungura mela. Leto jio choma. Na jicho. Enga jio choma wasi kusu na jicho moja wasi. Ingeni sana maandamano. Yani bwana kale wasewe maandamano ni reject finance bill kicho chamani songora melala tojio choma wasi ni wesu tudongi jio choma wasi to sunguro lindo maandamano no kwa were kamano sungura melala tojio choma wasi ni we bwana kamodhi omora bwana masore bwana bwana nyima ndanganyo yer kacha koro kudwa nyiri mang'eny masileki kacha dwaro nyiri machap manyiri mabebe lilo menyalo nene TV mano maandamano maje to gijo manyalo wacho kisungu dongi neno kacha cha oke gimoro ni komaki ni neno kaka nyiche ng'anyo machon imako ng'ato ni to ng'ato yie kacha komaki nyaki wuo no what is wrong with you what do you do for a living this is our right. It is our rights. And left. Kako do winji jidwa nyaka no chieme. It is our rights. Don't give financial bill. It's our rights. It's our rights. You will get rights. Nyola sana. Don't give ani nanga the university to jiki to no remember. Te books moko manola. Nitimo course mane. Nitimo sociology and for bachelor. Anapara nini? Emo me podan bachelor nyaka sani poka kendo. Yes, mani course matemo. Napara ni nitimo intercourse. Intercourse natemo. Manu kulo nwatimo kana koro ka wan interclasses. Is the Nen ga interdoms entertainment. Iwinjo. Aya. Kanyo koro ka okata manaji bwana nasomo bwana madhe nyaka PSD, PhD, GHC, GSC, TSC number. Anasebedu konde mang'eny. Mana ngama professor. To ne mage jok masirikal pimo wigi. In koro nyisa ne mango joma changa. Ngama professor ma kata financial be mana jogi ma waste time ni bwana. Dongi neno kasi be sirikal chik manyien wacho ineno.
Wadwani mondo with immediate effect. Joma nyocha ne ineno soja watchmende te. Watchmende te manyiche nicho migi gir corona cha. Maniche pimo ji gi gir corona ka. Mago been promoted from security to health. Mago dakteche. Nade. Dugi gine menyocha gi kao tij dakteche. Do ni winjo ni watchman corridor ni ok idonji kamano to ok idonji. Kata daktari wuon corridor ni temperature ni oidho ok idonji to ok idonji. Bwana macha tich manenyo ne watchman tiyo nono ndalo corona. Bwana macha. Be watchman ariyo mosiep na ema nong'isa ni bwana ketwa kine bunge kanyo. Sendo ngoyo ni bunge la wananchi umosu wanawage ema nitie. Ibeni pani nyinge no mie nangu nganu 1 hour. Aba nikech oloso for 1 hour. Okulos, ya no loso. Oh. For 1 hour. Dongi ye, aro bunge la wananchi. Aro bunge la. Jakaranda Nairobi kanyo.